Nyasi mar odiechieng chiwo mich ne sikunde e bwo kanisa mar SDA kotele kod riwruok mar kanisa SDA mong'ere kaka West Kenya Union Conference of Seventh Day Adventist moting'o kaontis 15 dhi nyime alap mar apis margi maduong' mayudore Kisumu Kanyakwar. Nyasi ma kama okelo kanyakla jotelo mopogore opogore, jopuonjre gi jopuonj mag primar kod sekondar, jonyuol kod jokristo mag kanisa SDA. Wadani watudre kod jafumbo marwa Millicent Adhiambo mondo mi wane ler kotene kod wach mar nyasini madhi nyime e gwenge ma Kisumu. Kama koro wadani mondo koro wayudane wach achiel kachiel moko kuom mich madiponi ichiwo kod romo ma kawuono kata nyasi ma kawuono mar medo ting'o malo weche mag somo kachiel kod bende jiwo jokristo e okenge mopogore opogore. Millicent Adhiambo kiwinja kowuok e gwenge ma Kanyakwar Kisumu, inyalo yango na ni to mich ma kawuono kanisa mar SDA ma bende okelo kanyakla jokanyo ma wuok e kaontis 15 ochopo kanye. Gin okenge mage magilosoe kata rieko mage medo ng'ado ne jopuonjre, jopuonj, jonyuol kachiel kod jokristo mamoko gi jogweng' mayudore alwora ma nyasini timore. Millicent. Erokamano ahinya Jodbadi, achiel kachiel kwawuok e alap apis maduong' mar riwruok mar skunde mopogore opogore ma bende nie West African Union Conference of Adventist Churches. Wan kaendi kod odiochieng' mich ma bende jogi obago mar chiwo mich mopogore opogore, ka bende wadang'eyo ni to kaka skunde mantie e bwo kanisa mar SDA gin ka ging'iyo weche mag CBC kachiel kod weche mag JSS chalo kod ginade, bende gin kod midhiero mopogore ma bende gikadhe goting'o kod chwalo somo ma kamago ne jopuonjre kachiel kod jopuonj kachiel kod jonyuol. An kaendi gi jatelo maduong' ma bende ene jatelo ma otelo ne riwruogni ma bende wadwa ni ginyiswa ni to odiochieng' ma kawuono ang'o matimore Kanyakwar kaendi e alap mar ofis gi maduong' kaendi, to gin gik mag ma bende gigombo ni jopiny ong'e koting'o kod somo mopogore kata odiochieng' mich ma kawuono. Machiegni ahinya abro chako kodi king'eyo kamera chak nag nyingi amako ni mic mondo nyisa ni kawuono wan kaendi e alap apis maru maduong' ma bende un ka gi jopuonjre mopogore opogore mowuok e kaontis 15 ka uwacho ni odiochieng' mar Educational Awards Day kata odiochieng' chiwo mich. Ang' nulero to gin mich mage, then bang'e ang' nulero ni to kaka waneno ka nitie lai manyien mar somo mar CBC kachiel kod JSS kaka skunde mantie bwo riwruok mar kanisa mar SDA, un bende un gi midhiero ma urado godo neno ni somo kata lai manyien ni nyithindo yudo yo makare mangimagi odhi maber kaka nitimo mar 844 machiegni. Erokamano, wan kaka jo Seventh Day Adventist Church wan achiel kuom contributors madongo weche mag somo e Kenya mangima, kendo wasetemo malich mokalo mondo wane ni skunde wadhi maber. Kawuono wan ka mondo wachiw mich mopogore opogore ne skunde wa, nyithindo, jopuonj kuom tich matek magisebedo ka gitimo. Kawuono wabiro timo award ne jopuonj motimo maber, nyithindo motimo maber. West Kenya Union Conference Education Department kata mar SDA Church oting'o kaontis 15, kendo kawuono wan gi skunde wa mowuok e kaontis 15 go kwa kawo skunde wa moa Turkana, Trans Nzoia nyaka Homa Bay County. They are all here with us, kendo wamor ahinya ni odiochieng' ma kawuono nyithindo wa oil nikech wadhi miyo gi awards. Achiel kuom awards mabiro chiwo madongo en ni nyathi ka nyathi ma incho yudo A-plane wabiro miyo laptop mondo gidonj go e university, nikech wang'eyo ni mana achiel kuom gik madwarore e somo ma kawuono. Bende wang'eyo ni nyithindo madonje e class form 1 ncha wasemiyo gi the basari, kendo kawuono wadhi miyo gi gik mopogore opogore mondo konygi e weche mag somo. Adwen atek mondo miembo wuo machiegni olerno mana ni to weche mag CBC. You okay? Erokamano, e weche mag CBC dagombi mondo awachi ni mana kaka joma moko yudo andong'a, wan bende wayudo andong'a e CBC. Mokwongo ne ong'iswa ni CBC idhi kete e high schools, mane watemo mwagero udi moko e high schools mag skunde wa, to bang'e nodwoke primary. Chuno wakini nyaka wagedi, nyaka samo waweni ok wang'eyo mablong'o ni to en ng'a monego bed ni puonjo jo junior
be secondary teachers or are they supposed to be primary teachers. We upgraded all our teachers. Now our teachers were more team monegi upgrade, monegi be equipped, the primary teachers, monegi be equipped to teach the junior secondary school. And we are very glad what we did is what is helping us now. When the government said that all junior secondary schools be taken back to the primary, we were at par with the requirements of the government. Otherwise, those few challenges, infrastructure, a lot of demands that Samoro Wakiane wa team nango, but we are coping with the standard of the government. Besides me is the president of West Kenya Union Conference, Gombo Mondo Aluonge, Mondo Uo Matin kuom weche mag education, kotenore gi nyanonro mar Seventh Day Adventist Church. Karibu. Karibu. You'll just summarize in a bit. Erokamano. Nyinga en Dr. Samuel Otieno Misiani. Ramogi mago gin nyasi kata mano nyasi madhi nyime gwenge ma Kanyakwar